Ifwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' mane okwongo kama ni luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama nyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Oyaore nyakwara Ramogi Juang kamora mora ma intiere okinyi makawuono ageno ni chio maber wasechopo e giko mar juma kamora mora ma intiere okinyi makawuono juma mari osebede yo machalo nade wasebedo kwa kelo ni chenro mar piny pile ka pile kochakore wuok tich kawuono en chieng' tich abich erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani kendo machiegni chenro mar piny nyinga Joyce Odur. Nyakwara Ramogi Juang ayore kamora mora ma intiere machiegni chenro makono ageno marwa ni chio yo makare kendo chenro ni bende e yo maber ahinya kama intiere machiegni nyinga Cleophas Oloch ne kisumo kanya kwar mokeo nyaka Chisango oyawore kendo machiegni Joyce. Yes. Chio. Achio maber to ba chio. Aneno kichio maber. Ogoni nyasero kamano wacho ni kwa chopo kae kawuono to en mana tayo Nyakwara Ramogi Juang chenro mopogore ahinya mabedo kwa loso kata masaiko odiochieng'ni makawuono. Midhiambo manyoro kata otieno manyoro tuke mag AFCON ne ntiere. AFCON sani koro onge giduogo kiny. Giduogo kiny. Kiny kacha ma koro ntiere tuke ma opogore madhi bedo kata ka warango. Nigeria dhi bedo karakore kod Ivory Coast. Mano tugo maduong' madhi bedo enyo odiochieng' makiny. Mano rounds of 16 ka gichako odiochieng' makiny nyaka chieng' tich ariyo. Wacho ni goyo odiochieng' makiny tuke ariyo odiochieng' Jumapil tuke ariyo kamano nyaka chieng' tich ariyo. To kanyo yudo ka tukego bende dhi mana ka gima girumo. Ka giwuok kanyo to gidonjo quarters, semis to final tarik 11 Februari. Kanyo bende magirumo. Anaparo ne finals ne marito mar mondo mi abiane ni to en team mane. Arito no bro bede kin ng'a gi ng'a mar mondo mi abiane ni jaloch e tuke mag AFCON kik bed ng'a kinde moko kata kopenja ni jomage manokawo kombe mar AFCON e tuke mag AFCON mar 2024 anyalo ng'eyo nikech gigi bende ber ng'eyo kata bedo ni weche mag tuke to kawinja ahinya lakini atemo. Nyakwara Ramogi Juang bende ikonwa ni kikuri neno tuke go mag AFCON telo mara timbe mabecho 16 machako luche makiny irito tim mane mondo mi Sudan odhi ane kama chielo mano bedo kanya achiel to sani wagoni kaka pango chenro kiny makano Joyce Odur biro kod weche manyien kaeto bang'e ng'ado kod gazeta rangni gazeta mar The Standard kod Daily Nation gigo momepe kar kanyo kaeto wang' wadonje twak mokwongo kaka uno warango chano boma yo makare kaachiel koda ka tich mano mara maneja mag bombe kuonde mopogore yiero gi yo machal nade tijgi gin mage tijgi oting'o nyaka muko udi kaachiel koda ka kuonde mag timo ohala moko ka ichano boma koso tijgi gin mage twak ma Joyce dhi bedo kata keloni kind saa 1 nyaka saa 2 mano kapok ang' wadonjo kata twak mar ng'eyo jothumbe wa kama kono wang'eyo jathum mano apesi Mnyama Mkali. Angi penje ni en Mnyama Mkali en mnyama mane? Mano bende amo koro achiel kachiel chieng' makawuono ka bang' mano wadonjo nyaka e chenro mar mbaka romo kind saa 3 nyaka saa 5 kawuono watwak gino ma iluoro wacho ga ahinya skundi manisome ni konya nade koso nitie kotia. Mane penjo maduong' ahinya nikech ahinya te kinde mane jopuonjre donjo e klas 9
kata form 1. Noneno ka jopuonjre mopogore opogore, mago jopuonjre machon, obed mag skunde mag primary kata mago mag secondary, nowuok oko ayanga, mago miluongo kanyo kod dho ngere ni alumni. Ne giwuok oko ayanga mar mondo mi gijol kata gikony jopuonjre ma ponono riek to diwo e dhoudi. Moko kuomgi nochulo negi omenda mag somo, moko kuomgi ne omiyogi kata yore mopogore opogore, nokonyogi e yore mopogore opogore maginyalo dhi e mbalariany, maginyalo dhi godo e skunde mag secondary. Kata kamano, in nyaka Ramogi Ajuang, skul mane some mano mar primary kata mano mar secondary, penjo mokwongo Cleophas en ni bende skul no podi nitie, to ka entiere chal mare nitiere nade, titimo ang'o mar mondo mi ikony skul no odhi mbele yo mopogore opogore, ahinya to jopuonjre ma bende podi somo e skul makamano. Mane mbaka ma odiochieng' ma kawuono wabro bedo kwa goyo e chenro mar mbako romo. Wabro bedo kod jopuonjre machon mag skunde mopogore opogore mag primary kaachiel kod mago mag secondary mantiere riwruok ma bende idendo kanyo ni Alumni Association, mar mondo mi gilernwa ni to ting' margi en ang'o kowuok e skunde mopogore opogore mane gisome. Omiyo ichako tudri kodwa nyaka Ramogi Ajuang kochakore sani, ichwalonwa ote mari e namba mar 33600 kaka pile. Mbui maro mar Facebook ibiro bedo kiyudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Nyaka Ramogi Ajuang mane kama nchire kunde guduto tipenjori kanyo nodhi bedo gi jopuonjre mawuok e skunde magi kata mane somo e skunde magi. Githoth ahinya. Alan obiro penjo kar kacha ni ate Josina Panga primary school penjo ni owegi oko wae. Oko we oko, ang' wuoro ote, ang' wuo simu, mano to modhi bedo godo kind saa 3 nyaka saa 5. Mano ka okelo network. Skul mane some an kuom ranyisi Nanga primary school. Bende wantie gi riwruok mag alumni, anene mane Facebook kacha, watwak ga waoro ga picha ka nyithindo kalo. Bang' mano nitie gimoro ma bende timore ga mopogore kod oro picha e Facebook kata e WhatsApp group maru kama untiere kacha, kata oro odds mag go punda kata betting. Ute mang'o e group mar alumni maru moro ma nyabiro ni nyalo kelo konyruok ne sikul mano ma isome. Wadhi bedo kae wago touch bende counties mondo winja ne pachu odiochieng' ni ma kawuono. Tudri koda e mbui meka duto te yuda Cleophas Oluoch e Facebook X kaachiel koda ka Instagram gi TikTok duto wantiere kar kacha. Arwaki ni machiegni nikech ma en ropeny. Wakungu ayuda thuond weche manyien. Uhuru Kenyatta bende jatelo Azimio, but Raila Odinga e jatelo mar Azimio. En ema onego ochwo e kom. Kodich, ere kaka dang' bura no dhi mbele? Usalama umesoroteka hapa, na chanzo cha maneno haya ni mashamba ambayo wanadai kwamba ni yao. Nyaka Ramogi Ajuang machiegni neno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Riwruok mar okinde LSK ochwalo bura e nyim doho mar donjo ne jayal bura kata joyal bura mag doho maduong' mano Supreme Court kuom nyocha kumo okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi kik yal e nyim doho no. LSK wacho ni okang' makamano en ataro mar chik kendo gidwaro ni doho owit oko kum makamano. Jakom mar LSK Eric Theuri bende wacho ni kumno dhi ataro gi ratiro mar okinde mapachoka kendo nyiso ranyisi ma ok ni kare ni joyal buche mamoko nyalo bende loro ne okinde oko kaka gidwaro. Jokanyo mag duond bura mar ODM koro ogolo ng'ur ni sirikal odagi chwalo omenda ma owinjore odhi ne duond buche. ODM wacho ni omenda moheo siling bilion 10 pok ochopo negi kendo mano thiro chenro magi kata mag kor gwenge. Negi loso ka otel negi gi ogai mar Raila Odinga e kaunti ma Kwale. His first supplementary budget yake ya kwanza mwezi wa 9 alikata shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. Zikasalia shilingi milioni 600 peke yake. Kila mwaka nalipa karibu shilingi milioni 50 kwa kila mwaka.
alafu registrar ananiambia kwamba atanipa shilingi milioni 120 peke yake, kupelekea kwamba Ruto na serikali hii yake azma yake ni kuhakikisha kwamba analemaza vyama vya kisiasa, haswa chama cha ODM. 10 billion shillings baba is what the government owes ODM as we speak today. Na sisi tunauliza swali, mswada ama ile sheria ambayo inahusu vyama inazuia sisi kama wanasiasa ama vyama vya kisiasa katika taifa la Kenya kupokea msaada kutoka kwa marafiki kule nje. Sasa wametufungia kule nje na wametufungia hapa ndani. Kwa hivyo kuna umuhimu sana safari hii vile baba anatuongoza kufanya recruitment, Pwani iongoze hii Kenya kwa kujiandikisha kama wanachama. Kama ODM iko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Wiper iko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Jubilee iko na nguvu, Jubilee inakuwa na nguvu. Kwa hivyo yale vyama ambavyo vinatengeneza Azimio kama ziko na nguvu, ndio mseto ya Azimio inakuwa na nguvu. Hiyo ni sababu sisi tuliamua kwamba wakati sasa imewadia ya kuimarisha chama chetu. Moko kuom jodito mag riwruok mar Azimio okwedo weche mosebedo kawachore ni ne gichwalo nyime romo margi ma odiochieng' manyoro kaluwore gi ywaruok e kindgi. Jakom duond bura mar ODM John Mbadi, jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni wacho ni paro mar chwalo nyime romo ma odiochieng' manyoro ne obiro kaluwore gi chenro mag duond buche manie riwruok mar Azimio. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Mbadi bende okwedo weche moko ni romo manyorono ne chano goyo mbaka ewi paro mar thicho oko jaleg kweth manok e od bura Junet Mohamed. Duond bura mar ODM Jubilee kaachiel kod DAP-K okwedo weche mosebedo kafuong'ore ni riwruok mar Azimio ne ochwalo nyime romo margi ma kawuono kaluwore gi ywaruok manie kindgi. E twak mare kod Ramogi TV, jakom ODM John Mbadi ochayo weche makamago ka oyango ni Azimio pod otegno, wach ma oser lwedo kod ogai mar duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa. There are rumors and they should be taken as such. It's a narrative being created by our Azimio detractors of an imaginary split and all sorts of stories going on. But the meeting was convened by Oparanya, and I think the convener gave the date, gave the reasons for the meeting, and the convener also gave the notice of cancellation and he gave the reasons. To gima benya kwang'e ni Raila Odinga e jatelo mar Azimio. Uhuru Kenyatta bende jatend Azimio. But Raila Odinga e jatelo mar Azimio. Ene mo ningo chwa e kom. Kodich ere kaka dang bura no dhi mbele. Kata wan kaka ODM Central Management Committee mar party mabedo chaired gi party leader. Ka party leader dich ichore mbele. NEC emane abede chairman. Ema achweko kata National Governing Council organs mamoko kata party leader onge wanyalo dhi mbele gi bura, but Central Committee ma ene mochweko ka onge to nyaka seche moko ang'e ni to dongo dwa chore dieng' achiel. Tano kane gima licha ahinya nikech mae dichi mokwongo mochorgo bura mar council. Bura gi choro pile kata wan ODM wachoro bura wachano wachoro. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni bende othir gi weche makamago ka olero ni romo makawuono ochwal nyime kaluwore kod chenro mag duond buche mag Azimio madhi nyime e gwenge mopogore opogore. I'm only aware of the fact that the activities of the coalition parties was such that it could not have allowed the parties to come together. And without doubt, when you have, for example, like ODM out there, you have Jubilee out in another corner, then you have Wiper out in another corner. Even the other coalition partners would want those parties to be part of the meetings and the discussions that are going to be there. Mabiro katodoko ni Kioni wacho ni duond bura mar Jubilee ne okochwalo kwayo mondo chung romo makawuono kaluwore kod chenro magi. Weche moko bende ne ofuong'ore romo makamano ne ochwal nyime bang' ogai mar na Kenya Martha Karua tamore paro mar bago romo makamano
e kar jot mar jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka wach ma onyon e lowo kod jotelo mag Azimio. Luoro miwacho ni nitie ywaruok ni Martha Karua ok dwar Stephen Kalonzo Musyoka Center. Mano kane reason wan gi kuonde mang'eny mwanyalo rome. Wan gi Jaramogi Oginga Odinga Foundation ma bende bura nyalo timore. Wan gi Capitol Hill bura nyalo timore. Parties wagi nigi offices. ODM nigi headquarters marwa Chungwa House ma marwa mwang'iewo gi pesa wa kaka ODM. So kaparo ni mano en wach mane nyalo kelo pogruok e yo machalo kama. That's not true. As Azimio, we meet in different places at different times. Venue is not really an issue. Venue is not really an issue. Yes. Mabiro kaluwore kod weche ma Kalonzo osebedo kawacho e wi riwruok mar josiasa ma ok e gwenge mag Masawa mong'ere kaka Kamwene, gino ma osekelo dwokruok mar wach e kinde kod Martha Karua. Mbadi bende onyiero weche mafuong'ore ni romo ma kawuono ne chano thicho oko jale kweth jod bura manok Junet Mohamed. Ing'ene rachwa e siasa wani ni en gimoko donjo mochopo kare ema ji wuoye. To gik mabeyo duto mitimo wich wilgo. Ok en Junet kende kata mana an mago osetimore na everybody. So nitie gik mabeyo ma Junet osetimo. Ang'o miyo mago dang' wich wilgo? Ka nitie kamoro ma rem moro nitie. Ok wanyise mana ni mheshimiwa timka loska. Ok ni ithicho ji e kombegi kwaketo ni everybody ng'ata ma waneno ni odwa kier matin ithicho. Wabro thicho ji te kombe ma party dong' no. Ewi omenda mag duond buche manie riwruok mar Azimio, Mbadi kod Kioni lero ni onge omenda ma sirikal osebedo ka chwalo ne Azimio, ka gilero ni duond buche mag Azimio osebedo mana ka yudo pok mar omenda kaluwore kod kwan jotelo mane oyier kod otiko magi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto ne odhi nyime gi limbe mare e kaunti ma Meru, kama osidhe chenro ma opogore. Ka opogore gi medo siro chenro mar gero udi manengo gi oyweyo, Ruto ne osidho sto mar mwandu mag puodho kaka ngwacho kod mamoko. Ruto puodho stono ma wacho ni biro chiero sekta mar pur kod ohala e alwora ma Masawa. Hii mradi ni kati ya infrastructure ya kilimo, kwa sababu wakulima wengi mali yao inaharibika, viazi yao inaharibika, mazao yao inaharibika kwa sababu wakingojea soko, wakingojea bei mzuri, mambo yao inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukienda mbele, mutakuwa na facility hii, munalete mazao yenu hapa viazi inaweza kungojea hata mwaka moja. Unanielewa? Sasa ile watu wajeuri wanatusumbuanga sisi, ati wanakuzungusha, ati ndio saa iende chini, ati uuze kwa ile bei anataka. Akitaka sasa kutuzungusha, tunamwambia rudi siku ingine, viazi yetu itangoja hapa. Migao mar arita kwe olando lokruok e lemo mag komishona mar kaunti za moko mapachoka. E lokruoge makamago, Susan Waweru ogol kowuok Nairobi kendo odhi bedo komishona mar kaunti ma Siaya. Kaunti ma Nairobi koro idheta kod David Wanyonyi kaka komishona, banka omede lemo kowuok e lemo mar jalup komishona ma Mathira East. Kaunti ma Kisumu bende oyudo komishona manyien ma en Benson Leparmorijo. Ka Mombasa oterie Mohamed Nur ma ogol Tana River. Kaunti ma Kisii omi komishona Patrick Mukuria ma wuok Murang'a. David Gitonga pod omako lemo mar komishona ma Homa Bay, ka Moses Lilan pod idhi bedo komishona ma Homa Bay. Jodak e gwenge mag Gwitembe e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho otiek ywaruok mar lowo mayudore e tong' mar Migori kod Narok mosekelo tho, hinyruok mar oganda kod kethruok mag mwandu kuom higni mathoth. Jafwambo marwa Juma ne olimo alworano kendo miyo wachal mar arita makono. Wuotho kod gige lweny moting'o asere kaachiel kod ojala en gino ma kawaida e tong' mar kaunti ma Migori kod Narok, e gwego mag Gitembe mayudore e kaunti ma Migori kod Ang'ata Baragoi mayudore e kaunti ma Narok. Oganda go matimo gigegi
ma oting'o mano mar pur bende omande kod gige lweny. Mae biro nikech ywaruok mar lowo ma ohingo eka 100 ma ilaro e kind ogendni ariyo ma odak e tong' counties gi. Kwa hivyo ambacho tunaomba kwamba usalama umesoroteka hapa, na chanzo cha maneno haya ni mashamba ambayo wanadai kwamba ni yao. Yes, tuwezi kupata usaidizi. Kama sisi sio wa Kenya, tujue sio Kenya. Kama sisi watu wa Kitembe tunahesabika kwamba ni watu wa Kitembe, ni wa kule. Kama tunahesabika Tanzania, tuende wa Tanzania. Tungeomba rais wetu atusaidie kwa hizo mashamba wanazogombaniana. En ywaruok mosethiro kata wechego mag wuoth. Wa Kenya ambao ni wa Kenya tunapiga kula ni moja, ambao tulipigia Rais Ruto kula, hao ndio tunapigana. Sasa tunashangaa sisi ambao tumepigana na Tanzania, nchi zetu jirani hatupigani, kwa nini sisi wenyewe wa Kenya tunagombana? Swali langu huwa ni serikali imechukua muda mrefu kujua kwamba iko vita hapa. Machiegni kote sendo bilano ma ng'ata Baragoi mantie apayano wuok gi Tembe nyaka ng'ata Baragoi e giko mar wuoth ne joriemb boda mawuok e gwenge ariyogi. Thoge osewuok ka oganda mathoth bende oyudo nyirruok kendo mwandu bende koro kethi nikech lowo ma ilaroni. Popote pale Profesa Kindiki yuko, asikie kilio hiki, atoke nje angalie. Kwa mfano hii mashamba yamefanya watu wamekufa hapa wengi sana. Tarehe hii 19 walikimbia mpaka kwa mapoma, hata walichukua vitu kama kuku na nguo ndani ya mapoma. In Migori County, the Kuria community iko na 2 MPs who are serving in the UDA government. And one of the main agenda ya UDA government ni wanasema kwamba usalama lazima uwepo na chakula lazima kiwepo. Lakini sasa kama hiyo maneno mawili yamekosa, tutakuwa aje na imani na serikali? Obilario matiete sendo bilano mar ng'ata Baragoi bende pod nitiere kod hinyruok bang' ne chwe kod asere juma mokalo. Rawere mathoth odong' kod songa bang' yudo hinyruok e kinde lweny. Mimi bado nina maumivu kwa mwili wangu. Nienda hospitali nikatibiwa, nikatolewa ile mishale, ikafika mahali pesa nikapungukiwa na pesa. Mpaka saa hii sijapata pesa ya kwenda kurudi hospitali. Peter Maramenjada gwego mag Nyanderema ne ochuo kod asere 6 e kinde dhao mane omuoch higa mokalo. Nilidungwa mishale 6, sikatolewa 5, ingine kabaki hapa kidogo yenye iko ndani. Sasa ndio inanisumbua. Jodak mawuok e tong' kaunti ariyogi ywak ne piny owacho kawo tende kod monjgi makinde ka kinde. Ningependa kuuliza pia, kwa huo muda wote serikali ilikuwa inaona haya mambo, ama kuna kitu ambacho hatujaelimishwa, ama kuna kitu ambacho kimefichwa? Hakuna venye hii vita itaendelea for more than a year without somebody financing. Giwacho ni buche oseber ka igoyo kod apisas go magarite kwe, kata kamano ongoleo magineno. Tumekuwa na mingi. Mwaka uliopita tulikuwa na mkutano wa Narok County ukikaa hapa Angata Station. Lakini siku hiyo ndio matokeo yalitokea mapaya, mtu akauawa na mali kaenda. E giko mar higa mar 2013 oganda ma oting'o jodongo kod siasa mawuok e kaunti ma Migori kod kaunti ma Narok ne obedo kod romo e gwego mag Lol Gorian e kaunti ma Narok kama ne gilando giko mar koko e kind ogendnigi. Kata kamano ywaruok pod dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wantiere weche motudore kod nok mar arita en skul primary ma Soit Pass e kar chung'od bura ma Samburu North e kaunti ma Samburu olor kaluoro bende medore bang' jomaundu monjo alwora mar skulno odhiambo manyoro. Monjno manyo weyo jaoda achiel kuom jopuonje e skulno kod hinyruok marach mar magina. Omiyo sani jopiny makono dar e miechegi ka gin kod luoro ni jomaundugo nyalo duogo timo monj. George Bati miyo waler. E alwora ma Soit Pass e sub-county ma Samburu North e county ma Samburu, luoro mar monjo oloko e chuny jodak. Jopiny dar gik moko kama odiyo nyithindo e korgi odiyo, kamoko bende koni kata bed ni wuoth bor paka ok nyal dong' chien. Kata kamano, kaluwore kod pek mar got, chuno mondo paka ema bol piny ka pany kech. Machiegni gi sikund primar ma Soit Pass piny oling' thi. Sikul mane kod kwan jopuonjre maloyo 300 olor kaluwore kod monj manyo kweth jomaundu otimo e alworano, kendo weyo jaoda achiel kuom jopuonj mag sikulno kod adhonde mag magina. And Soit Pass Primary is a comprehensive school, ECD, primary na junior school. Na tuko na walimu 7 na watoto zaidi ya 300. So jana tulishambuliwa
tulipigwa risasi. Hata mwenye alipigwa mama, huyo wife ni wife ya mwalimu wangu wa ECD. Ndo alipigwa. In fact tulipigwa risasi mpaka tulikuwa tunaingia chini ya vitanda. As we talk now, learning is not taking place kwa hiyo shule. Kutokana na hiyo vita ya jana, shule tumefunga. Watoto wametoroka pamoja na wasasi. Hakuna mtu amebaki kwa hiyo shule leo. Jodak machunygi ni kod luoro kone jomaundugo ma osebedo ka ong'ere kod kuo mag jamni nyoko kwalo gimoro amora. Tema oweyogi kod penjo ewi monjno. Jana walifahamia hapa, hakuna mbusi, hakuna ng'ombe, walifahamia shule na walimu pamoja na wale jirani wako karibu na shule. Sijui wanatafuta nini kwa shule. Walimu jana waliepuka tu kimungu. Kuna ndege inatembea kila siku hapa. Inatembea hapo, hiyo ndege ikikuja tu kukaa hapa chini, ikikaa hapa chini tunaongoja ufahamisi kwa hiyo wakora. Hakuna sai mtu hata anakaribia hiyo shule kwa sababu tunaogopa hata kupeleka meeting kama hii pale, tunaogopa tunapigwa. Sababu jana walikuja na kutafuta watu tu. Jodak makoro sani dwaro mondo mednegi obila makicha mong'ere kaka NPR koni jomaundugo timo monje gi wang' teko kendo giloro nyaka peini. Hiyo shule inataka waongezewe KPR. Kuna watu juzi walipelekwa majina huko. Sijui hiyo majina ilipotelea wapi kwa sababu walisemekana kuna majina ilipelekwa walimekuwa approved, watu wengine wanapatiwa kushunga shule. Juzi Monday walifunga barabara kutoka Rada, hata dereva wa NPR Monday siku hiyo aliwawa. Jaod bura Masamburu no othelile tipila ma onyiso chich ni monjno en mar temo daro jopiny e gweng'no omako chung'ne ngang'o kobiye mondo jomoko dar oganda ne lopgi kendo nyiso serikal mondo neni oganda no omiye arita makare. Hiyo ni situation ambayo katika hii Kenya ya saa hizi hatuwezi kubali. Wakazi wa hapa sio wakazi wa nchi nyingine na sio wakazi wadogo kuliko wakazi wa pale nyingine hii Kenya. Pia hao wako na haki ya kupatiwa security. Wako na haki ya mali yao kushungwa. Wako na haki ya wanafunzi wao kusoma. Sababu kama nia yao ni kuhamisha watu kwa hapa, nawaambia poleni sana, hatuhami sisi. Serikali itakuja kutoa miili za watu hapa kwa sababu hatutoki hapa. Na hiyo ifike penye itafika. Magi timore kinde ma jalup County Commissioner Mama Lanso Peter Mutiso to singo ne jodak makona rita makare kabeno golo kwayo ne jopiny mondo time chiegni kod apisa mag obila. Ningependa kwanza kuhakikishia wakazi hapa usalama. Kama serikali tumechukua mikakati na kuhakikisha kuna usalama. Tutaongeza na tumeongeza askari wa akiba na pia tumeweka mikakati ya kuhakikisha kuna usalama kwa hii barabara ya Baragoi kwenda Maralal. Iko officers wa GSU wana patrol pale, na mimi ningependa kuwahimiza wananchi hapa waweze kushirikiana na maafisa wa serikali tuweze kuhakikisha kuna usalama. Rochruok mar arita alwora ne chuno mondo obila oikre ka dho bunde menyo bunge kuonde ma jomaundugo nyalo bet ni oponde. Ka geno mar jopiny en ibiro migi arita mondo yaw sikul kendo nyithindgi osom kaka nyithindo mamoko e gwenge ma Thurka. George Bati, Ramogi TV. Achije 38 koriwo jadolo Paul Mackenzie e kin 92 ma itudo gi nek mag dhano mag Alamoro e bungu ma Shakahola okwedo ketho matudo gi kod rocho ratich nyithindo. Kotelnegi kod jadolo Paul Mackenzie, achijego okwedo ketho 17 mane odonjnegi godo e nyim jang'ad bura Nelly Chepchirchir e doho mar nyithindo matononoka Mombasa. Gibiro dok e doho tarik 15 dwe mar 2 higa mar 2024 mar winjo koda ka ibiro wegi thuolo kod bonda kose oyo bang' kwayo doho no mondo mi owegi thuolo kod rambona. Kwa tarehe tofauti kati ya mwaka 2020 na 2023 katika msitu wa Shakahola ulioko Kilifi County, kwa maksudi mulimtesa OH anajulikana pia kama PP, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 16 kwa kumnyima chakula na hivyo basi kumpa mateso mtoto yule na kumsababishia madhara ya kiafya. Paul Njenge Mackenzie, ni kweli si kweli? Smart Dairy Mwakalama, Steven Sanga. Penjo mathoth osenyuolore ewi kaka counties yudo boma to kod kaka itayo bombego. Lemo mar manager mar boma kata city manager en mano ma jopiny penjo tijegi kod chike matayo lemono. Jafombo marwa Walter Nyambaga kolono mathoth ewi lemono mar manager mar boma. Piny Kenya ni kod bombe 4 madongo mokelo kanyakla boma Nairobi, boma Mombasa, boma Kisumu kanyakla kod boma Nakuru.
Makaluwore kod chik mane ochuogi kod od bura mamalo e higa mar 2011 e katiba namba 184 kendo ne ochako doi e 2019 e kod higa mar 2022. Mamiyo chenro mag boma obedo mongirre katiba. Katiba yango ni bombe ichuogo kaluwore kod okenge mag dongruok kod nyama kaunti osegoyo kendo kamiti kokalo e tend kaunti kanyakla kod kamiti ema chwalo kwayo kendo menyo ni jodak moinge 2,000 nie boma kendo gikone to igoye chapa kotenre kod chik mag boma namba 7 mar 2016 e thuoke mar 8 e wang'e kanyo mar 2. Katibu chiwo ler ni tend kaunti ema chuogo bod mar boma moting'o ji 11 ma 6 kuomgi nyaka podh kod county assembly to ji 5 mamoko nyaka wuoge sekta mopogore opogore e bodno manyaka bed ni gin jo Kenya modakie bomano migwelo kotenre kod chik. Kaluwore kod chike matayo boma namba 12 mar 2012 lero ni meneja mar boma en lemo ma ipodo ne ng'ato kod tend kaunti e yor oro kwayo kendo igoyo gi kogno yo ma uyanga kendo man thuolo chenro ma itayo kod bod mandiko jotije mag kaunti. Ka opogore kod keto e tim mise mag bod mar boma wapenjo tije mag meneja mar boma kaka ilerno kod jalony Rachel Omolo. Koro ng'ato kaka city manager en obiro mana no implement nikech joma board members ka gino ginyal wuok ma giwach niya Walter wan wadwaro ni inema idhi los ndara makama. Omolo lero kama teko mar meneja mar boma oyudie mar chwalo tije to kod jal mochiwo duoko kuome. Penjo maduong' ni to bende bombe mamoko onge kod meneja. Nairobi nigi city manager aparo ni luonge ni Mr. Waweru and Mombasa bende wan gi city manager. I'm not privy to the name but wan gi city manager nyaka Nakuru. Teko moyudo is the support ma board miye and the people motiyo godo. Koro yudo ni en obiro gi teko momiye gi board ni ok wadwar ji e yor Aga Khan. Koro en tije mondo advice board ni seche magolo jogi kani wadhi keto gi kama. I need your support. Bende yangore ni board mar boma yudo omenda mar tayo tije kowuok e pok ma ichiwo kod od bura mar kaunti mag tayo tijege, pesa mabiro kod mwandu mochoki kod bodno e kinde mag tayo tije mage kotenre kod chik, pesa mabiro kowuok e hola michiwo mok dwoki, omenda mabiro mabodo kete mwandu kod jok mamoko kod omenda ma komiti chwalo negi mawiye. En kakineno migepe opogore ni ministry bende tero budget seche misomo budget cha. Seche mitimo budget formulation e county e kaka kama the education department tero budget gi e kaka ja city bende tero budget mar running the city. Tibo yudo ni gain as opposed to this ones act oyienegi. Act mo wacho ni urban areas and city act oyienegi ni ginyalo ndiko proposal ma migi grants. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajuanga gi lipot mar Walter Nyambaga emochopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Kata kamano kaka pile chenro marwa podi ielach. Wakaw mana yueyo madundo gi sani tok yueyo to nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod nonro mar gazet. Med tudri kodwa kichwalonwa paro mora e chenro magwa duto mag okinyi makawuono. Kik idhi mabor. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech.
but ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Hakim Ziyech en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makor achwich ne timno endo mar Super League mong'ere kaka Galatasaray. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine Jones. Mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Jokoro mogo jwango yaore kamoro maitiere machiegni mantiere kar ka wakelni nonro ma gazet ni nyaka sani to ochal nade mage momi peke gazet madongo mantiere e pacho kae. Ng'eni ang' warango bende ma intiere kodo kar kanyo koro kinyiewe to wuoth kodo nyaka giko. Sani wada mana no gazet ma Daily Nation kod mano mar The Standard. Mano kwachako sani koro mosachiele wang'i tang' walore kanyo mondo jo isuduoro chak gi twak mano e chenro mar upiny. To kaka pile nono ma gazet okatim kendo watimo kod jofwambo kano antiere kae kod jafwambo Julius Otieno mandiko ne gazet ma The Star ma bende okinyi ma kawuono wadani wanono godo gazet. Julius oyawre kendo machiegni. Oyawre nyakle. Abiga manyien chake maber. Achake maber mitayo. Ambo chake makare. Ilal lakini Nyasaye ber iduogo maber. Waduogo ka wangima. Kendo amo ka jipod pichni jipod ngima. Mano ema duogo. Giwere ka gi ka. Ber. Gazet ma Daily Nation wacho ka ni ng'ama wuondo ng'aka. Mane wacho momi pe kar ka. Ng'eni ang' wanena ka gazet ma kaon matari 20 kod auchiel. Magi mantie kar wacho ni who's fooling whom?
Kisungu kubwa. Wachane ko Kenya wacha kama makalure kod yaro machalo nitiere mag jogo mag mantie sirkal kweth mara Kenya Kwanza piny kanyo bende waneno Ndindi Nyoro jod bura moko oselieko kanyo ka gacho ni oyo wan ng'ama dane osire uchungi jatend piny Kenya yiero manyien Ndindi Nyoro. Nyocha obed gi wajumbe moko yo Kiharu man constituency na kono ndalo mane aparo no launcho gik moko mag somo ne en program moro kanyo mag somo na okelo wabunge machopo 20 hivi to ng'eny go osebed ka wacho ni Ndindi Nyoro no be ne kawo kar jalup ker masani Rigathi Gachagua no romo telo mondo ko en obed deputy president ma kochakre higa mar 2027 kata kamano ntie wacho osebedo ma kata deputy president wegi Gachagua osebedo ka wuoyo ka wacho nitie jok moko matindo madwa temo kelo pogruok e paro yore mag siasa Mount Kenya. Nyocha wawinjo ka ker wacho kon joge ne kila ng'ato were gi weche mag siasa sani mondo kila ng'ato odoge tich kaka noyiere mondo oting jo Kenya. Lakini kata king'iyo gazet ndo giwacho ni chal ka gima nitie lwedo moro ma okoyangre matemo kelo pogruok e Mount Kenya. Okagiwacho no hidden hand nien manga, lakini giwacho chal ka gima nitie ng'at moro chien matemo dhiro pogruok mantie machal ka gima nenre e Mount Kenya ama e yore mag Central Kenya. Nyakora mogi jong mano tie kar kanya ngisome ite mara 4 kod ite mara beach gazete mara Daily Nation mana kama nitiere kar kaka ono ngaranga ite mambele gi katwa sigana kwa dhi kod gimbele achiel ka achiel angwarire ne piny kae nitiere sigana moro mabende nitiere kata mantiere tunka mae wacho ni nitiere miyo moro bende mosebedo kacha ka nitiere alwora ma Laikipia wacho ni gunmen kill Laikipia rancher mano Lucy Jennings mabende ne otho odiochieng' manyoro bang' ka ne jok moko pok oyangi ma jonjore ne ochele gi magina chieng' Jumapil koro bana otere hospital to nyoro ne olalo ngimane kaluwre gi nomonje dala ne bogoye gi bunde. Ariyo gazet mara Daily Nation kachel kodaka weche mantiere do mano kirango kambi ma wuon Facebook, Instagram gi WhatsApp mano Meta kambi maduong' bende koro nitie bura makoro bende gi wito makata motamo gi mar loro kod luwore kod ketho chike mago mag wacho ni gin rights violation te jogo mane gichungo tije e yo moko mane bende ne oko puodhi mano bende nitie kanya koro mogi jang somo ite mar ariyo to kata kaunti ite mokwongo kar ka nitie gik mathoth mabende ang' warangi mantiere weche mag tuke ang' waduog negi to sani nitie weche mabuogo chuny oganda kae Julius piny kae nitiere weche mag governors kod MCAs mane weche mag tongona weche mag winjo mit kata winja maber wacho ni gitiyo gi omenda maromo bilion 13 on luxuries mago gik manya bedo kar kanyo kaluwore kod report moyang kod Margaret Nyakango mano controller kar jaga budget mapacho to ng'eno wacho ni pesa ni bilion 13 governors games here notigo ama nochamo mana bang' ndalo dweche 4 kama bang' kano oseyier gi yiero manotimo dwe mar 8 higa mar 2022 to giwacho ni jogi ne tig pesa gi e yore mag wuotho mane giwuotho tha koni gidhi koni e yore mag hospitality mag ginyonywa chai to gimadho yore mag beautification ne gichopro chako mana pidho maua e ofise e oko mar ofis kila kitu koro gik ma kabila go jogi otimo analysis ma wacho ni pesa go te mana jogo tigo e dweche 4 mokwongo bang' yiero gi ne bilion 13 ma pesa mang'eny bilion 13 nyalo nyiewo yedhe ni hospitande mang'eny kabisa bilion 13 nyalo gero kata mana classes mag ECD mang'eny e skunde mang'eny mondo kony nyithindo masomo molo ka pesa dhi e beautification ka pesa dhi e luxury kaka travel ng'ato wuok dhi India ng'ato wuok dhi kune kata gima tero kuno okine maber aparo ma story maber kendo dwa ka en gima yawo wang' dhano mondo governors kata gi MCO onego bed gitiyo ne jo Kenya ok gitin gin giwegi mondo pesa ka serikal oro jo Kenya ama jo piny dwa mondo onen adier pesa nitinwa ok no jotendwa ema tigo yo marach mono ka gitiere kar kanyo koro mogi jwang'
county ma Nairobi iwacho kanyo bende otelo MCS ma Nairobi ma bende koro otelo kanyo en shillings maromo milion 94 mano e dweche adek mana karango kanyo ma bende oidho kanyo mochopo milion 30 en changi mantiere wiye maromo milion 31 gi moko ma en omera moro ma kore lach ma pontiere karaka e ite mar adek nitiere jal ma bende koro kwano lal mathoth ahinya kachiel koda ka gigo mane oneno ka nyare kachiel koda ka iwacho ni mano moting'o nyaka nyakware bende ne owito ngimagi kaluwore kod mach mane owang'o ot mane gintiere ma bende giwacho ka ni ponono msuma moro mane owe kanyo ema nokelo mach machalo kamae ma bende iwacho ni Kenya Power to koro nitiere kar kanyo manyalo konyo weche mag mach mikelo kod ng'ukruok e lai mag teko sitima. Aparo ma en midhiero malich ahinya kinyalo wito ama lalo jok ma isewuoyogo sechego then ka udhi nindo ama kuwere kama to koro mach donjo to kila ng'ato ka kuwuoyo kodgi to ngimagi olal kamano ok en gima ber, lakini kata ka en msuma kata ka bende kata Kenya Power dwa ka kumoko makabilagi ok ber ka bet e gwenge sana e familia kop en lal moro ma niwacho ni nyalo avoid, lakini kosetimore to osetimore wawer Nyasaye, lakini dwa ka wang'iyo kabisa mondo lal makabilagi ama midhiero makabilagi watem avoid ama watem werego. Mano ka ontie kanyo koro mo jwang eite no mano mara adek eite mar adek kanyo kama nitie sigano na wanyane kar kanyo gi sigano machielo bende mantie eite mar adek malo kanyo jonyuol 4 mane omonjo sikul mano ma St Gabriel Sisongo mantiere Mumias ne ochwale doho mano ka negi monjo sikul kendo negi chuno mondo mi ogol principal kada japuonj maduong' mantiere kar kanyo mano kama gintiere kaka ineno sigana mondi kar kanyo kod Shaban Makoha acho kanyo ni gin jogo mano donjo kata kod ichwang ahinya mano tarik 12 mano kane gintiere ne nyithindo ne okoyudo marks maber koro ne giwacho ni jopuonje labda japuonj maduong' ema leads ema okter skul yo maber tiparo ne TSC ogolo jopuonje tekuna keno oseduogi bat ok apar ne golo jopuonje tekuna kaluwore gi monj mane jonyuol omonjo go skul matena paro sirkal okawo wach ni matek sana gima temo threaten na ngima ma jopuonje skul ne gigolo jopuonje koro sani ngeno ka gitero jonyuol adek e court matena gikawe ok gikawe lightly gikawe yo moro ma pe kabisa mondo jopuonje kata kanie skul to kik bed luoro moro amora nitie jok manyalo wuok mondo monjgi e skul. Mano kama gintie karka ineno mago mano timore kanyo mano odiochieng'no mano ma tarik 12 kendo jonyuolgo ne okwedo ketho machal kamago kendo nowegi kata kod omenda ching mano maromo siling 15,000 kata rambun maromo siling 50,000 mano kama gintiere kar kanyo kod monge jwang waboyo yudo mathoth bende mondo mi wasome kar ka iwacho ni ite mara uchiel joyal buche bende koro nigi paro mopogore ka gintiere kar ka kendo koro gima giwacho ni monj kata weche ma ok ni kare miwacho kod josiasa mondo kotenore kod tich mano mag joyal buche ok gin gino magibiro yie mar riwruok moting'o mag magistrate kod joyal buche mamoko ma bende koro ogolo duondgi ka gintiere ka achiel kachiel. Aparo ni court ama doho osebedo ka igogi sana gi jok manie sirkal kaka ker wegi ne giwacho ni nitie jok moko ma tero mibadhi e court mondo chung tije mag sirkal kaka mag housing project gi lokruok mag temo kelo NHIF kata kamano jogi judges gi nowacho ni wan ok wabi yie mondo wanasiasa ama josiasa atako ama gowa pile nikop ruling ma wachiwo ama kaka waamua weche court. Paro ma en stand maber kop ka gilinga kamano to kila ng'ato nyalo chako witon gi kite ma ok ber maindo horo sani doho ema sani iwacho ne ema sani nyalo konyo jo Kenya e gimoro amora kop ka ing'iyo bunge ji wacho ni serikal osemake king'iyo executive be osebedo kabedo ran jatelo achiel koro kote mosebedo ka en hopes ne jo Kenya mang'eny.
Ai, nakoro moge jwang mano ka nitie kar kanyo gin jok mage madhi bedo kar kacha ka chiwo kony machalo kamago. Ite mar abiriyo ne waserange, wadhi ane ite mar aboro kama bende nitie sigana ariyo monego bed ni kanyo warange ane kanyo kotene kod mago ma LSK. Wakelo gi weche manyien odiochieng' manyoro kendo sani onene ka ne gazet kar kae mago kotenore kod kumo Ahmed Nasir mano senior counsel mar chopo e nyim dono mano maduong' mogik pacho ka LSK bende koro wacho ni ero osu Supreme Court kuom kao okang' machalo kama. En gima ne mapotimore kar kae. Wacho ni Ahmed Nasir osebedo ka wacho weche mok ni kare ahinya ewi joyal buche mago mantiere Supreme Court kaachiel kod katelo duto mar doho ma pacho. Aparo ni mae wach makoro pod dhi mbele koro ka LSK osetere court matiende ni en kes makoro ka chakre winjo koro ang'en koro ka hearing ama winjo ma kes ni koro ka dwa chakre lakini kata kamano LSK ne temo wacho ni kata ka bed na lawyer Ahmed Nasir no koso ne Supreme Court lakini mano dwaro ka gima dwa ka gino bedo handle ama gino kes no itero mbele LSK kop gino magin gi internal mechanisms mar ng'iyo ni to lawyer ni otimang'o to lawyer ni otimang'o lakini kata kamano Supreme Court wacho ni Ahmed Nasir osebedo ka atakwa ama ka gowa social media pile ok en dichiel ok en diriyo to ndalo mang'eny emomiyo ne giwacho ni hapana in koro kidhi mbele wato ok en kende nyaka law firm ne te ok oyien gi donjo ama dhi mbele Supreme Court mondo gi ket kes moro amora koro LSK osedhi court elo lawyer Ahmed Nasir. Mano nitie kanyo bende wamedo duonegi kaka sa amedo sudo nyakoro moge jwang' e ite mar 10 Mackenzie wacho kani ne ogoyo nyithindo kalore go boke mabedo chiwe doho ne ogoyo nyithindo gi luth moro man gi machalo man gi kuthe kata manya bedo ni moko mabith manyalo hinyo ng'ato ahinya. Iwacho kanyo ni Mackenzie whipped children with thorny stick, court told. Mano gima nitie kar kae bok mabende koro chwal kar kanyo nitiere picha no mano mar Mackenzie mabende kolero kar kanyo. Iwacho ni gigo bende lera kaka gigo notimore achiel kachiel kodaka moko mane dhi ka onge chiemo kata ka iwacho kanyo ni ne gintiere gi oda no mano mar tweyo maonge chiemo ka gileng'. Moko bende wacho ba ogol e skul matin nyithindo manele me kanisa ne ok dhi e skul to king'iyo chik ma katiba iwacho ni mano ne oketho chik mar sheria sana rights mag nyithindo mondo odhi e skul. Koro noro notere do bobedo abaro jogo nyo charge gi weche mag ketho rights mag nyithindo kendo abuses ma osebedo kotimo ne nyithindo sana manele me kanisa no. Aparo ni mae na charges mar ariyo ko aparo ni week moro mokalo cha bende ne jogo charge Martin Mackenzie pod dibet iyo kuom ndalo moko mang'eny nyaka kesgi tema jogi oketo wiyo no room kapo ne olo kes to nowuog lakini koko olo kes to aparo jogi nyalo kete iye kuom ndalo mang'eny. Mano nitie kar kanyo koro moge jwang' piny kanyo bathe kanyo nitie wach machielo mabende nitiere eit gazet ni mano mar Daily Nation. Governor ma Kakamega Fernandes Baraza bende koro geto romo kod joket mwandu mondo vione kaka ginyalo rwako joket mwandu mamoko mantiere kacha kaunti ma Kakamega. Piny kae nitiere sigana moro mantiere mar Nairobi Expressway gichiwo lendo magi kotenore kod weche gi mago mag chungo chenro mag wuoth ahinya alwora ma Nairobi. Apaya ma Expressway en apaya moting' malo mabende ka jok matiyo kode Nairobi iwacho kani apaya no alwora mantiere Haile Selassie entrance B mano mar Haile Selassie kama intiere gi tung' koni tiende ni idhi lore mano lore are nyoro kendo dhi bedo kanyo ka odhi nyaka chieng' tich ariyo mano tarik 30 mondo mi olose. Iwacho ni en maintenance madhi bedo kanyo ka itimo mano ka intie kar kanyo kendo dhi kelo traffic mano madhi bedo kanyo ka itimo. Iwacho ni nyaka sani osebedo kacha ka en gi nyamburko matiyo kod apaya ni ma Expressway odiochieng' romo 50,000 koro kolor kama donjo godo achiel chuno nyaka gidhi gidonj gi kumoro machielo kendo to nyabedo ni en kanye mano kama gidonjo godo kendo mana Expressway mondo gichak tiyo kode bende. Aparo koro ginyalo biro nyaka ka gikalo Haile Selassie koro ginyalo biro labda nyaka Capital Center aparo nyaka Capital Center. Mano kama koro gintiere ka in jawuoth chan wuodhe gi e yo makare ka ing'en bani Expressway kidonjo machiegni gi
Nairobi Railway Station kanyo, mano Kenya Railways Museum kanyo ko makore koda expressway no kamidonjo godo olor ntigi go maitimo kar kanyo mondo mi olose obede yo moro makare. Weche giponi kanya kora moge jwang weche mag thieth ite mar 12 warani warange kar kae dakika modong e wiye kaka to bang'e wadhi waranga ne chenro mamoko mantiere gazet mano mara Daily Nation, The Standard bende kama mantie kar kaka chero koda kama chinglo modhi neno katun mantiere ite mar 18. Sani ite mar 12 UHC bende koro ni kama rach. Iwacho ni thieth manengo ne ofuongore kana mogonyore ne oganda duto. Koro ni kama tek nikech jogi matiyo kacha ok chul e yo makare. Mano sigana mantiere kar kaka ondike kanyo kod jafwambo ma Nation Leon Lidigo. Iparo kane ker launch ama temo yango weche mag USC ama Universal Health Coverage mano launch dumara pare ga mokalo nowacho ni serikal maduong counties dhi kelo iluongo ni community health promoters maromo 100,000 kama. Then nentie budget mane county national government ochunge maromo paro noromo gi bilion 3 higa ka higa mar chulo community health promoters. Lakini kata kamano koro yudane pesa ne karatin kabisa ma community health workers gi wacho ni tin ma okmegi motivation mar tiyo kaka na serikal do mondo giti. Kop serikal ne wacho ni jogi makoro nyalo chako tiyo e gwenge ka gichopo kata e gwenge ma e odito gi pimi gineno ka en malaria ka en gi tuo mane mondo ka giteri mondo kata ka dhi hospital to ging'e ni mai tuo min go mai tuo machandi ama ka en tuo ma ginyalo chiedho sechego to gichiedho sechego. Lakini koro jogi wacho ni chal ka gima community health promoters gi ama community health workers gi ok winj maber, ok gionge moral nikop chudo tin matin manyalo ketho manyalo affect yore mag universal health coverage kaka na serikal opango ni gidwa time. Mano kama nitie kaya chel nyabiro ni gin gik mage matimore kar ka waranga ne katun mantiere ite mar 18 nyakora moga jwangi miyo apachi ni nene yo machal nade. Mano kama wantiere page 18 iwacho ka ntiere jo World Bank, ntiere IMF man bele ka no chalo kek koso en Kenya mukete wi mesa. Ntie jok muroko lewni mar otong' ng'ato be ochopo kanyo to chal ka gima olokore mbo bedo ratong' chalo en ka bongo koso en kamane ma loko garangi ero owacho ni gik mopogore opoya. I didn't tell you ntie gik mopogore opoya wacho kanya I don't deal with IMF or the World Bank ero mantie karka pachina na okarga. Aparo ni ka wang'iyo jok morwako lewni maratong' gi aparo ni machal ka gima en kido mar ker ben chal ka gima jatelo mar kotu Atuoli bende chal ka gima moko kume podi lakini kono ne ok akoni wach mar World Bank gi IMF. Iparo nyoro ne ntie sigana moro e oboka gi kawacho ni ka kotu Bosnia wacho ni IMF gi World Bank mosekelo shida sana mag ekonomi Kenya ka kendo no attack jogo kabisa momi aparo ka gazet gi ama cartoon tema wacho ni kata ka poni Atuoli omedo moko kuom Ruto lakini chala gima wacho ni okokone weche mag World Bank gi NHIF gi IMF kaka giketho ekonomi ma Kenya. Lakini ka wang'iyo moro ni chal ka gima World Bank gi IMF temo mako lwet ker mondo ong'ad Kenya ama ode Kenya. Iparo nyocha IMF wacho ni nyaka Kenya implement yore mag taxes, nyaka medo nyaka Kenya med yore mag taxes ama mag osuru matin jo Kenya pod nyalo medo umia sana e Finance Act manyalo chako tich mar 7 higani. Enena yore mag kaka IMF gi World Bank temo dhiro ker mondo hinjo Kenya. Anyalo wache kamano. Aya nyakoro moge jwang mago dhi bedo kar kanyo. Wadano ranga ne fixtures mage mantiere tuke mag Africa mago mag AFCON mabende waching'i rango kane dhi bedo kata kachakore yo machal nade kinde mabiro kar kanyo ni pile ka pile Ramogi TV kelo ni chenro mar kuku mar AFCON mano ko chako kanyo tok weche manyien mago mag migago. Sani waranga ne ite machielo mano mantiere ite mogik ahinya kanyo iwacho ni mano page 46 ka iwacho ni nitiere weche mag tuke ka koro Cameroon ochopo kama odhi rakore kod Nigeria.
tuke gi dhi chalo nade nyaka sani tim mari chopo kanyo koso nosedok na tim nan sawa paro ne Senegal en sawa paro ne ginyalo kata ting'o ginyaka AFCON kendo tuke mantiere karka koro darangane ni gintiere karkanye mano kama gintiere karka fixtures gintiere piny ka ang'eni ang'wanegi ane iwacho ni nyaka sani Kenyan time mana piny ka ineno gi kae mano tuke ma dhi bedo odiochieng' makiny ineno kanyo gin e bombe mopogore opogore mano ma dhi bedo kacha nitie mana e kind Angola kod Namibia saa 2 saa 5 mar otieno. Nigeria dhi bedo karakore kod Cameroon mano dhi bedo kacha Abidjan. Yacho ni ka en achiel kuom tuke ma dhi bedo mapek ahinya ka irito kanyo ng'at achiel nyaka dong'. Mampira malich ahinya. Ng'at achiel nyaka dong' koro konyo knockout stages. Angola gi Namibia mane ma iwone dhi sudo ka? Angola gi Namibia paro na Angola nyalo temo lakini kata kamano timbego nyalo bedo ng'eromge ginya golo labda penalty but aparo no teko gidwa romre koro tek ng'eyo ni mane manyalo dhi kama mano Nigeria gi Cameroon aparo Nigeria nyalo dhi mbele Nigeria nyalo sudo chieng' Jumapil Abidjan podi kanyo dhi bedo kod Equatorial Guinea kod Guinea mano saa 2 mar otieno. San Pedro kanyo Egypt kod DR Congo ka duoko iwoni dhi bedo machal nade ka odhi bedo mapek Equatorial Guinea ose pull surprise ne timbe madongo mane paro ni odhi do mano be pek ka be tek ng'eyo to kanyo manyalo dhi nade kop DR Congo se gisebogo ji AFCON Egypt ka gi Congo DR Congo kanyo bende wadhi ne ochal nade Mohamed Salah bende osekoni koro en koro dog Liverpool odhi orecover kono mondi kokuo pole mano ntiere kar kanyo ka wadhi kod achiel kachiel. Cape Verde nitie kanyo kod Mauritania duto aneno gima ne gitimo. Mauritania nogolo Algeria Cape Verde nitie kar ka ma bende ose surprise ji mathoth ahinya. Mano be mpira matek but kanyo nanyalo miyo vote ni Cape Verde okaka kona ni en kanyo pako Cape Verde kanyo ntiere bebe Senegal gi Ivory Coast jodala ntiere kar kanyo chieng' wuok tich mano given mano Senegal dhi kawo iparo Cote d'Ivoire kata ka gin host lakini nyagi dhi mbele lakini yo moro ma wasi kabisa. Mali Burkina Faso ntie kar ka Morocco kod South Africa mano chieng' tich ariyo kwatieko rounds of 16 kama gintiere kar kanyo nakoro mogijwang' ibiro thuolo mar ng'eyo matut mantiere kar kanyo to ahinya mago mag weche mag AFCON mano kapod wamedo luwogi ka achiel kachiel. Gazet ma kawuono sa achiel oseromo dani watieki kae to wach momi pek e gazet mar The Standard en mano mag junior secondary kata wechego mag somo ma wich bar mantiere kar ka to gin magi kendo monego bed ni warango. Gazet mar Standard bende ochiwo kanyo ite mar 10 kato kanyo ni Raila bende ochiwo siem mare ne jogo ma balo kod ODM to gintiere i ODM kanyo ne nitie yo Kwale kocha mane wacho ni ka ok idwa tiyo gi kodwa to ugaoge dhi chon mondo kik bed weche mang'eny mbele kanyo. Weche mag somo ntie revealed ka iwacho ni junior secondary school was grade 9 ni kelo wich bar kata grade mar 9 ni mano ka gintiere kae weche gi mag junior secondary school odhi chalo nade e kinde mabiro. Iparo junior secondary school jogi nowacho ni serikal nowacho ni nyaka bede ei primary lakini ko chala gima primary opong' ng'eny gi opong' classes opong' ji mang'eny onge jopuonje gionge equipment laboratory onge koro sebedo kan gi challenges mang'eny serikal be seche moko oro pesa moleo koro challenges go osetemo njao weche mag somo mag junior secondary. Julius, wawero kamana ahinya odiochieng' ma kawuono kendo wadonjo e weekend mar aboro gigo ma ponono bende dhi bedo kata ka iluwo mondo mi olosane weche madhi bedo e gazet mano koro warango kata juma madhi bedo mapek kata odiochieng' ma kawuono dhi bedo aparo ni ker pod nitie yo Meru en maparo ni wanyalo luwe winjana gima wacho nyoro na owuoyo sana owacho ni okawo telo kelo tije maromo 750 e yore mag housing e yore mag tero jo Kenya oko mondo tikocha e yore mag digital jobs wakiane na diaramen muriambo lakini pod kawuono wadhi luwe wawinjana gima wacho then ing'eyo central osebedo kan gweche mang'eny mag siasa matin ken kuro to nyaka wawinjana to odhi wacho ang'o yore mag siasa ma central. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro kodwa ibed kod Ramogi TV odiochieng'ni ma kawuono nyaka Ramogi joma mane makelo giko mag nono mag gazet odiochieng'ni ma kawuono nyiew gazet momori siling 60 kamoro amora ma gintiere
mondo mi isom ibed kod ng'eyo na kitaye chenro nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwar mokiewo nyaka chango Joyce dwa donjo ka kod twak bero chano boma eyo makare mano biro ni mane twak maru piny wendo nitie studio ma Kisumu koro kik idhi mabor kete mane Ramogi TV oriti masani. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru tho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kodi nyathi ni ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mane Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Tuak gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Kicha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend Wokich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo
Duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Nyakora Ramogi Ajong dakika en 9 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora ma intiere erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno twak mokwongo okinyi ma kawuono twak mitayo kod an Joyce Oduora. Nyakora Ramogi Ajong thuon wach mabende wadwa twak okinyi ma kawuono otudore kod chano boma makare ma en kalor ni nyaka sani wadwa mana temo mar mondo mi waler ni boma onego bed ni ichano e yo machalo nade ahinya nyato gi sani mwang'eyo ni e piny Kenya kae wantiere kod bombe 4 madongo mabende jo Kenya ng'eyo mano boma ma Kisumu, boma ma Nairobi, boma ma Nakuru kaachiel kod boma ma Mombasa. Kata kamano chenro mopogore opogore osebed ka itimo e bombe makamagi maneno ni oldus boma gi e yo makare mar mondo mi picha margi onen e yo maber ahinya ne jolimbe mawuotho e counties mopogore opogore pacho kae ka gineno ni boma ni to chalo nade kipimo kod boma moko. Kata kamano jodak e county ma Kisumu osebedo ka ywak ka giseyo city manager margi ni ponono ketho kata muko kuondegi mag timo hala. E kinde ma ichano boma en ting' mar ng'a hie monego bed ni chano boma e yo makare mar mondo mi kata bedo ni iduso boma mar mondo mi obede rang'iny moro to japiny ok obedo kod ywak mora mora. Mane momiyo Nyakora Ramogi Ajong okinyi ma kawuono antiere kod wendo mano David Omolo obro bedo kotudre kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu mar mondo mi waporane wach wapuonjre ni boma onego bed ni ichano e yo machalo nade. David oyawre ka intiere county ma Kisumu okinyi ma kawuono ichiew nade to Kisumu bendo chiew nade David? Maber kendo Kisumu wachiew maber. Koyo ma tin tire town ma Kisumu lakini boma ma Kisumu wachiew maber. Aya erokamano ahinya David Omolo ka intiere county ma Kisumu. Nyakora Ramogi Ajong mane wendo mabende abro bedo godo achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Kata kamano kapok wachako twak marwa yanga Nyakora Ramogi Ajong in bende dagom mar mondo mi chwalnwa pachi penjo moro amora kok tudore kata kokalo e namba mar ote machuok 23 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Ka wachako twak mar okinyi ma kawuono dagom mar mondo mi wawinja ne report ma bende no losno odiochieng' manyoro ko jafwambo marwa mano Walter Nyambaga ka bende no temo leronwa ni tij city manager kata manager mar boma en ang'o eka wadhi mbele ko twak marwa wawinja ne monde. Piny Kenya ni kod bombe 4 madongo mokelo kanyakla boma Nairobi, boma Mombasa, boma Kisumu kanyakla kod boma Nakuru. Makaluwore kod chik mane ochuogi kod od bura mamalo e higa mar 2011 e katiba namba 184 kendo ne ochako doi 2019 e kod higa mar 2022. Mamiyo chenro mag boma obedo mongirre katiba. Katiba yango ni bombe ichuogo kaluwore kod okenge mag dongruok kod nyama kaunti osegoyo kendo kamiti kokalo e tend kaunti kanyakla kod kamiti ema chwalo kwayo kendo menyo ni jodak moinge 2,000 ni boma kendo gikone to igoyo chapa kotenre kod chik mag boma namba 7 mar 2016 e thuoke mar 8 e wang'e kanyo mar 2. Katibu chiwo ler ni tend kaunti ema chuogo bod mar boma moting'o ji 11 ma 6 kuomgi nyaka podh kod county assembly to ji 5 mamoko nyaka wuoge sekta mopogore opogore e bodno manyaka bed ni gin jo Kenya modak e bomano migwelo kotenre kod chik.
Kaluwore kod chike matayo boma namba 12 mar 2012 lero ni meneja mar boma en lemo ma ipodo ne ng'ato kod tend kaunti e yor oro kwayo kendo igoyo gi kogno yo mawuyanga kendo man thuolo chenro ma itayo kod bod mandiko jotije mag kaunti. Ka opogore kod keto e tim mise mag bod mar boma, wapenjo tije mag meneja mar boma kaka ilerona kod jalony Rachel Omolo. Koro ng'ato kaka city manager en obiro mana no implement nikech joma board members ka gino ginyal wuok ma giwach niya Walter wan wadwaro ni ine ma idhi los ndara makama. Omolo lero kama teko mar meneja mar boma oyudie mar chwalo tije to kod jal mochiwo duoko kuome. Penjo maduong' ni to bende bombe mamoko onge kod meneja. Nairobi nigi city manager, aparo ni luonge ni Mr. Waweru. And Mombasa bende wan gi city manager. I'm not privy to the name, but wan gi city manager nyaka Nakuru. Teko moyudo is the support ma board miye and the people motiyo godo. Koro yudo ni en obiro gi teko momiye gi board. Ni ok wadwar ji e yor Aga Khan. Koro en tije mondo advice board ni seche magolo jogi kani wadhi keto gi kama kama kama. I need your support. I need your support. Bende yangore ni bod mar boma yudo omenda mar tayo tije kowuok e pok ma ichiwo kod od bura mar kaunti mag tayo tijege, pesa mabiro kod mwandu mochoki kod bodno e kinde mag tayo tije mage kotenda kod chik, pesa mabiro kowuok e hola michiwo mok dwoki, omenda mabiro mabodo kete mwandu kod jok mamoko, kod omenda ma komiti chwalo negi mawiye. En kakineno migepe opogore ni ministry bende tero budget seche misomo budget cha. Seche mitimo budget formulation e county e kaka kama the education department tero budget gi e kaka ja city bende tero budget mar running the city. Tibo yudo ni again as opposed to these ones act oyienegi. Act mo wacho ni urban areas and city act oyienegi ni ginyalo ndiko proposal ma migi grants. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Haya, mano sigana mabende notimnwa kanyo kod Walter Nyambaga ka bende ne gitemo fuono matut ni tija manager en ng'a kata mano tije city manager en ang'o kata manager mar boma ting'ne hie en ang'o. Omolo ageno ni winjo twaka iwinjo sigana makamana achiel kachiel ka entiere county mar Kisumu kono kinyi makawuono. Kata kamano ji nyalo bedo ni penjore ni e kinde ma ichano boma e yo makare tije city manager hie en mane e chenro mar chano boma. Kwa chako gi kanyo David. Erokamano Joyce. Tij city manager en tich ma oyang maber e chikewa mantie Kenya ma iluongo ni Urban Areas and Cities Act. Chikni nolose 2001 kasto chako loki matin 2019. Koro chikni olero maber ni city manager en ochwalo tije mag board. Koro gimonego wang'i ka maber en ni tije mag board gin mage. Nikech city manager en timo gik ma board okalo kendo gik ma board ondiko. En onge teko ma timo gimoro amora kien owuon. En otimo tije ma board ema okal. Chiko mar Urban Areas and Cities Act wacho niya, ka city manager omi tich en mokwongo iyiere gi commission ma ochung'ne yiero jotije e county man Public Service Board. Koro en kosemiye tijeni gimoro amora otimo ewi board. Mokwongo ibo yudo ni board loso chike matayo bombe. Koro en ka board oseloso chikegi tibo obiro konyo board mondo chikegi olu makare. Kaka koro Kisumu nyalo bedo ni board oloso chike mag keto boma obed maler. Koro bro miyo ni en tije en luwo ni boma obedo maler
kendo joge ma otiyo godo technocrats mantiere kanyo bong'iyo ni boma obedo maler. Mar ariyo, board bede gi tich mar inyalo miye mar loso infrastructure, ndara, chirni, drainage, kuonde ma pi luwogo. Koro board kose luwo ginie to koro ng'ama ng'iyo ni gigi olos maber en city manager, nikech city manager ochalo CEO mar boma. En gi joge motiyo godo. Kendo city manager, gima nyaka wang'e ni city manager ok ti kende kiwuon. En otiyo gi jolony, nikech ofise kae nitiere japang boma, nitiere ng'at ma ng'iyo, en gi engineer, kendo en gi ng'ama ng'iyo alwora. Jogi te city manager tiyo godo. Omiyo sama city manager obini tiyo, ong'iyo paro kuom jogi te ma entiere godo kae. Erokamano Joyce. Winji kanyo e yo makare ahinya. To bende ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo ponono thothne boma ma Kisumu ema wawinjo ka city manager mare ponono akiana wach ni otiyo ahinya kaloro ni kinde ka kinde ene mawinjo chenro mopogore opogore motimo mamiyo jopiny ywak matamra gi nono. Kata bedo ni wacho ni ok onyal timo gino ki en ahinya tang'e ni osebed kiseye kotudore kod chenro mag muko kuonde ma ji tiye kata ponono riembo joma tiyo kumoro kiterogi kumachielo. Iwacho kanyo no koti kende oluwo gino ma boda owacho. Ang'o momiyo ponono bombe mamoko, wantiere kod boma ma Nairobi kae, wantiere kod boma ma Mombasa, kaachiel kod mano ma Kisumu, kaachiel kod Nakuru. Ang'o momiyo bombe mamoko go ok wawinja mbi mar city managers matiyo e bombe ma kamagi kinde ahinya te kinde michano boma. David. Erokamano Joyce. Koro gima nyaka wang'e ni ati ni chik mar Kenya nitiere gik moko mopogre opogre. Mokwongo wan gi boma miluongo ni city county. Ma boma men itaye kaka county. En ok taye kaka boma mamoko. Gin bombe ariyo e Kisumu ka, e Kenya. Boma mar city county en boma mar Nairobi gi boma ma Mombasa. Gin governor ema ibro winjo katimo gik mang'eny e iye, nikech governor itaye kaka county. En manager cha ni e bwo ni gimoro amora motimo nyaka gi consult gi governor. Mano en e boma ma Nairobi gi boma ma Mombasa. To boma machielo kaka Kisumu, Nakuru, kata Eldoret mabe nosebedo city. Boma go gin gi city manager. To city manager is answerable to the board. Omiyo ibro yudo ni ng'eny gik ma gitimo gin miwinjogi. To nkech gine makoro jopiny romo kodgi achiel kachiel. Jopiny neno gima gitimo gine ma giromo godo achiel achiel. To koro yudo ni gitiyo matek lakini nikech gine ma giromo gi jopiny achiel kachiel. Lero kanyo makare ahinya David. Kata kamano ting' mano mar city manager hinya kotudore kata kuwuok wanyalo wacho ni e sirikal mano mar loch gwenge mano mar kata counties mag onego bed mane mopogore kod seyo mosebedo kwano kiseyo godo kata city manager e county ma Kisumu. Wacho kanyo ni e county ma Nairobi kaachiel kod county ma Mombasa ponono governor ema nyalo bedo ni omako chenro mopogore opogore mag chano boma mano mopogore kod city manager. Kata kamano ting'ne hieto nego bed mane mar mondo mi ponono seyo mosebedo kwaneno kiseyo godo kata city manager e county ma Kisumu kono kikwane kaponono landore nyaka counties mamoko manitiere kod bombe. David. Erokamano ahinya Joyce. Gima nyaka wang'e ni ati ni chikwa wacho maler ni city manager en nyaka luw gik ma board wacho kendo gik ma board ong'ado. Koro ei tijege gie
achiel kuom gi gin tijege wabro ng'iyo ka ni gin board owacho ang'o ni kendo board dwaro gin ang'o mondo gitim. Kasto be gima nyaka wang'e maber ni board be imiyo teko gi county. Koro city manager gik mabro timo en kaka achiel kuom gi gin tije ma board timo ma board ong'ado. Achiel kuom gin pango boma mano tich mar board. To tich mar board ni ibro miye city manager. To city manager ok bi time en owuon. En obiro miyo technocrats ge kata jolony magi gin jopango boma ma gin urban planners mibro ndike county kendo sani ibro yudo ni county ka county nigi city planner ma nigi lony mar pango boma. Koro gigi kotimo to oyudo advice koa kuom jolony gagie. Omiyo sama koro waketo gik moko mang'eny ne city manager onego bed ni wang'iyo niya city manager gimotimo ni en oa kumane nikech gimoro amora motimo nyaka obed ni en gi decisions moa kuom the technocrats. Mar ariyo nitiere chike moko ma board be bro ng'ado to chike ma board ong'ado gie nyaka bed implemented. To ka board implement gi to ng'ama gibro miyo mondo implement chike gi en city manager. To city manager ok bi implement owuon, obro biedo gi technocrats gi ma bro implement. Achiel kuom chike ma sani e county ni godo gin chike ma keto ler e alwora, mano waste management. Chike moko be ma ginyalo loso kaka gineno ni onego bed ni gitayo boma gi. Koro city manager en tijege lach kaluwore gi tich mibro miye gi board. Ok wanyal wacho achiel kachiel nikech kata king'iyo chik ma Kenya Urban Areas and Cities Act en aena gimondik matin mowacho ni en obro bedo gi tich momiye gi board. Ato chenro ka wacho kotudore kod chano boma e yo makare, wacho kanyo ni boma onego panga e yo maber. Boma onego bed ni pango e yo makare mar mondo mi oywa joket mwandu e yo machalo nade. Kata gino okenge mage monego keti e kinde mag pango boma mar mondo mi oywa joket mwandu e yo makare. Maponono jopiny oko yudo hinyruok kata oko winjo lit moramora. Mana kaka iwacho ni onego bed ni city manager kata e chenro mar city manager onego bed ni ong'iyo ler mar boma ponono kuonde mitime ohala bende itimo e yo mochanore kaluwore ni mago duto itimo mar mondo mi oywa joket mwandu. Kata kamano e kinde ma ipango magi duto onego time e lai mane ma japiny oko ywak, japiny oko winjo lit moramora. David. Koro pango boma mokwongo kaka walero ni ok en directly tich mar city manager kaka tijni nitiere jok ma advice city manager ma gin jopang boma. Koro jopang boma gi gin ma gibro ng'iyo kaka boma bedo maber kendo boma bedo maler kendo boma bedo gi gik ma nyalo miyo odongore. Pango boma mokwongo en omiyo boma dongore kendo economy mar boma no bedo ma vibrant. Koro ere kaka inyalo pang boma maber nikech mano e gima nyaka wang'i. Pango boma maber ichako mana ga county kata institution mapango boma no nigi experts maber mantiere mapango boma. Counties kaka magwa gie mokwongo nego gibed gi jok manyalo konyo gi pango boma kaka jopang boma kochakre malo manen city planner kabiro nyaka piny ma nyaka jok matimo inspections gi ntiere jok mapango boma. Koro mano e chakruok mar pango boma maber.
kosebed gi pamo gi mano to koro nyaka gibed ni giloso a development plan mar boma ma gi dho ngere wadendo ni local physical and land use development plan. Koro local plan ye ibro yudo ni obiro tayo boma kaka onego bed ni gimoro amora mitime boma ni nitiere. Koro kaponi boma onge gi gima chal kamano to biro miyo boma ni ok dongre maber, nikech economy mar boma is rely on gimoro amora mantiere local physical and land development plan ni. Mar adek en ni boma kidwa pang maber en ni nyaka oyie mondo implementation mantiere plan ni en gik ma inyalo luw. Shida ma wan godo e pango bombe wa achiel en ni ibo yudo ka boma moro nigi plan molos maber, lakini siasa mang'eny donje sama koro idwaro ket gik moko mantiere plan ni kare. Iboro yudo ka gik moko mang'eny lokore ma koro gik mantiere plan ni ok bed makare. Koro mar adek no mar wacho ni nyaka jotendwa oyie mondo gik mantiere plan ni be obed implemented kaka jochan boma oketo. Mane mabiro miyo boma pangore maber. Koro kaponi mago kolu tibiro yudo ka boma dongore achadha kendo biro miyo ka boma onge gimoro ma bedo makare. Ai hiena mar adon wakaw yoyo mokwongo mondi nyakwara Ramogi Ajwang' pod wantiere twak wamodho mana pi matin kaeto waduogo wadhi mbele kod twak kapod antiere kod David Omolo mano jachan boma entiere studio marwa ma Kisumu. Kik idhi mabor. Apenjra ka ng'ani timo arus adier koso nitie gimoro ma en ochano. Ting'eyo ni bang' rango picha ni maber neno ka gima inini. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Ing'eyo ni ok en mana jaoda to en osiepna maduong'. In fact, Sarabjit neno kama jaber ahinya samoro amora ma en odhawo koda. Golo mar rumba siko kinde duto. Merci. Secherio ami rumba mokwe tango kodi mbaka bende. Kwa kikua eno emakelo nie. Tiedero. Geso kageso saparo diambo. Manera TV. Serge. Mohamed Kudus en jatugo masulwe mar adhula mawuok e piny Ghana matugo kaka jatugo ma e dier pap kendo maloyo ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka West Ham to kod tim mar piny Ghana. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni kende twak mar okinyi ma kawuono med tudri kodwa kichwalonwa penjo paro moramora kotudore kod thuon wach mwatwake kawuono motudore kod chano boma. Ote mi bende imibiro bedo kichwalo wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel kawadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Pod antiere kae kod David Omolo jachan boma ka entiere e county ma Kisumu mane studio marwa mantiere county ma Kisumu. Kawadhi mbele kod twaka David okinyi ma kawuono. Nyaka sani mana kaka isewacho ni nitiere kata ponono, nitiere kata kuonde moko, kata nitiere bombe moko ma bende osemedore e pacho kae. Ponono ka wanyalo wacho ni en ang'o mamiyo
kuonde moko iketo boma kata obed city to kuonde moko ok bed city. Ponono nego bed nochope rang'iny mane mar mondo mi koro luonge ni ma en boma. To kendo bedo mopogore kod kuonde moko ma ponono nyalo bedo kata kaka municipal kata ka nyalo bedo kata kaka ponono iluonge ni municipal kata ikete rang'iny mar municipal ma ok ni en rang'iny mar boma. Ang'o ma keto gimoro mar mondo mi oluonge ni koro en boma? David. Erokamano Joyce. E boma e chikewa ma Kenya kae nitiere pod adok mana chikwa miluongo ni Urban Areas and Cities Act. Chik ni ene ma otayowa e gimoro amora mwatemo keto ni boma chalo nade kata ni boma obedo nade ni en boma maduong' kata en boma matin. Wan gi boma mopogore opogore kaka mokwongo e chik ni wacho ni wan gi chiro ni biluongo ni boma. Koro chiro ni chik wacho ni nitiere gik ing'iyo mondo obed categorized ni en chiro. Nitiere gimi chak ing'iyo mondo chak obed categorized ni en town. Town be nitiere en category machielo. Kasto nitiere municipality, kasto nitiere city. Koro categories ang'wen gi mokwongo mondo boma obed categorized ni a city, wang'iyo ni ji modak e iye rom nade. Koro kapo ni boma nitiere ji ma 250,000. 250,000 boma no oromo bedo categorized ni a city. Bang' mano to kuma ji odake ma 50,000 mano kuma biro bedo categorized as a municipality. Town kuma ji odake ma 10,000 maro 10,000 biro bedo categorized kaka town. Kasto a market en kuma ji odake maloyo 2,000 mano biro bedo categorized as a market. Bang' mano nitiere services monego bed ni nitiere within these institutions ma boma gi. Ma kumoro amora nitiere e chik oluwo maler. Kaka onego bed ni a city nitiere gi services ma romo kaka hospitals ma level ma 6. Mano teaching and referral hospitals. In a city onego bed ni en gi kaka stadiums, en gi international stadiums, not mana stadiums, en gi international airport. Mago onego bed ni nitiere within a city. A municipality onego bed ni nitiere gi gik machalo kamago. Koro mago e gik matayowa mondo wang'i ni wanyalo keto kamoro ni en a city, en municipality kata en a market kata en town. Erokamano Joyce. Wasoma ne moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono nyakora Ramogi jwang' nyisi ni nyalo chwalonwa ote ma kamago kokalo e namba mar 33600 kata Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono. Wantiere live nyaka YouTube Ramogi TV bende nyalo yudowa kacha achiel kachiel. Mar mondo mi chwalnwa penjo kata paro moro amora ma intiere godo kotudore kod twak marwa okinyi ma kawuono. Joneno magwa bende penjo moko ma David biro bedo ka duoko achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abiro bedo ka somogi achiel kachiel. Ko nyalo mana chako kod ote mokwongo mar Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho ka eno yawre Joyce nitiere gik monego bede boma. Wacho ni security, ler gi pi, to kirango thoth bombe mathurka arita kwe rach, ji inego kendo imayo. Manyalo riembo investors. Penjna wendo ni ponono ni city manager odhi mbele ko wacho kanyo ni ponono city manager jamibadhi. Ere kaka jopiny nyalo address wachno? Mogik, ka jopiny ok dwa city manager, ere kaka ginyalo timo mondo owinjgi? Aluo twak ka anu moja. Mano penjo ma David biro bedo ka duoko achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Ote machielo mar Haman Oliech penjo ni board ni gitimo gik moko ka ok gitudore gi jopiny. Mano penjo mopenjo kanyo. Board timo gik moko ka ok gitudore gi jopiny koso en Haman Oliech. Erokamano ahinya Haman Oliech kaachiel kod Ruth Nyathi Ochieng'. Nyakora Ramogi jwang' med mana chwalo ote magi wabiro bedo kwa somogi achiel kachiel. Wachak kod penjo no mano mar Haman Oliech. David kiwinjo penjo makamano penjo ni board mabendi wacho ni city manager e kinde ma otayo chenro mage ok onyal timo kien nyako
otudre kod board. Kata kamano board makamano onego bed ni giwinjo jopiny kose gitimo atima gino ma ok giwinjo gino ma jopiny wacho. David. Erokamano Joyce. Board onego bed ni winjo jopiny. Kendo chik mar Kenya ntiere kuma iluongo ni Citizen Forum. Citizen Forum ni en kuma oyie ne jopiny mondo ochiw pachgi e gik machando bomanie. Koro board iye kae Citizen Forum ni ema city manager oloso chenro ma jopiny nyalo kelo kata nyalo wache pachgi gik machando jopiny. Koro ka city manager osebedo piny gi Citizen Forum ni mose neno ni gigi machando jopiny, koro ginie obro kawo to tere board. Ma koro board bro winjo ni kamae kaka jopiny dwaro, to koro wanyalo timo nang'o. Nikech e board kae city manager en ex official member. Koro obro bedo obro golo wache Citizen Forum kuchocho to kelo e board ka. Koro nyiso niya nyaka gima jo board kalo bed ni jopiny be nigi pachgi. Erokamano. Ruth nyathi Oching bende nopenjo moro kanya gino ni winje. Dhi mbele. Kada duoke kapo ni city manager en gi mibadhi kata otimo gimoro amora marach, to chik bo wacho ni ntiere thuolo ma imiyo jopiny mondo ndik petition. Koro petition, arita petition ni mondik ni ibo tere e county. Kose tere county to ibro wiji ni jopiny nigi ywak makama. To koro ywag ni kasti ibro wiji ni ibro winje kapo ni en gima nyalo miyo igolo manager no tigo ibro gole. Koro en jopiny be nigi teko mar golo city manager. Ilero kanyo makare ahinya. To bende aneno ka penjo moko bende pod donjo ka mana kinyalo nuoyo ne janeno marwa kae ponono ko winje yo makare. Openjo ka ni ji adi madwarore e gweng' mondo yud nyinga mar city. Mano Christopher Opondo. Inyalo mana nuoyo ne mar mondo mi obed kod lera e yo makare. David. Ji madwarore mondo bed a city en 250,000. Mano gana 250 mondo gweng' obed city manager. Ok en mago kende, ntiere gik machielo ma bibro ng'i mondo kamoro oluonge ni en city. Ibro ng'i nyaka services mag provide, kasto be gi pesa, cash flow, ni ginyalo golo pesa di nikech city ni odogo bed ni city ni odogo bed ni embe ntiere pesa moko ma ginyalo golo magitimo ang'o magi nyalo dongore godo kigin. Koro mago te ibro ng'i mondo kanyo onene ati ni en city. Erokamano. To David, king'iyo bombe mwantiere gode pacho kae mano Nairobi, Mombasa, Nakuru kaachiel kod Kisumu kama intiere okinyi makawuono, bende gichopo gigo duto madwarore mar mondo mi oluongi city. Inyanya kotudore kod wechego mag dongruok kaachiel kod kata gigo magintiere godo, bed kembe kaachiel kod chenro mopogore opogore mag dongruok kod nyalo mar nyayo omenda margi kigin mar mondo mi gidongre e yo makare. Bende gichopo rang'iny gadiera osepo nono tisgi atisa ni city to ok gichopo rang'iny madwarore kaka chik wacho. David. Erokamano Joyce. Bombe wa mobedo kaka ni city kaka municipality, achiel kuom gik mang'iyo mondo bed gi ni ati ni gin city kata municipality, iboyudo ni ng'eny gi ochopo rang'iny ma idwaro ni oluongi ni city. Kopogre gi mano, bombe wa miluongo ni municipality ema iboyudo ni moko kuomgi iluonga ni municipality lakini ogichope rang'iny monego bed ni iluongo ni municipality. Gin iboyudo ni gichopa e rang'iny moko achiel kata ariyo kata adek moko iboyudo kata ni population, iboyudo kata ni giromo kata ni en
services gik ma gigolo, lakini bombewa madongo dongo kaka Nairobi, Kisumu, Nakuru, Mombasa, ginto gichopo rang'iny minyalo luongi ni city, nikech gik ma gintiere godo, standards mantiere chikewa gikalo rang'inyno. Mokwongo en population. Kisumu population ne en okalo rang'iny mar 250,000. Nyiso ni mano onyalo bedo a city. King'iyo kata services kaka airport, en gin international airport, manyiso ni okalo rang'inyno. Suptende yudo ka en godo mokalo rang'inyno. King'iyo kata waste management mare ni kare. Kibro ng'iyo other services mantiere within the city, ibo yudo ka bombe madongo dongo nitiere. En mana kochopo kuma koro dhi piny kaka municipalities, ibro yudo ka bombe moko ok chopi rang'inyno. Nyaka sani koro ka bende podi ne wawacho ni ting' mar jago monego bed ni ng'iyo ni boma ochan e yo makare en mano mar city manager kata manager mar boma. Kata kamano onego bed ni yiero manager mar boma e yo machalo nade, ma ponono ng'ato ok bi wacho ni wan manager wani ok wadwa, ponono miwa manager machielo. Yiero mar manager mar boma itime yo machalo nade mar mondo mi ochana ne boma ne yo makare mondo jopiny oyud dongruok madwarore kaluwore kod rang'inya mar boma no. David. Koro yiero mar city manager mar boma ibro yudo ni timore mana kaka other positions mag civil servants. Ibro mana lande kaka ibo land tije machielo mag civil servants gi County Public Service Board. Ka County Public Service Board osilendo to jopiny bro oro kwayo margi mag bedo city managers. Achiel kuom gik monego mwang'iyo kachacha en ng'ama nigi degree mar in management, mana yako kete chik. To kaka wan jopang boma, waneno ni gini onego oride mondo oneni ng'ama da bedo city manager nyaka bed gi lony mar pango boma. Kiko beda ng'at moro ma otimo mana management kende. Nyaka bed gi lony mar ong'eyo mar pango boma, nikech city manager ni obro bedo gi tich mathoth mang'enyne gin pango boma. Omiyo mano to nitiere e chik, lakini onego bed ni waride matin kaka jotendwa mantiere e county mondo oneni. Koro ka Public Service Board oselendo to ng'ani ibiro tere e vetting matimne interview ma kaponi okalo kasto ibiro tim ang'o, ibiro yiere. Koro kamano eka chik ma Kenya wacho. Nyakwara Mugejong med chwalo ote magi kata penjo mora mora kale yore waduto te mag tudruok. Pod abiro bedo kasomo gi achiel kachiel kwantiere e twakae kod David Omolo ma en jachan boma entiere studio marwa e county ma Kisumu. Bende iselero yo makare nikech wang'eyo ni e county ma Kisumu ponono ang'o makelo ni kinde mang'eny kwatiyo mana gi ranyisi e county ma Kisumu kanyo waseneno ka imuko kuonde ma ji time ohala. Nyalo bedo ni e kinde mokalo chien ponono city manager mane ntiere ma ok nochano boma ne yo makare ma koro kochopo sani to koro imuko kuonde ma ji time ohala kosango matimore. Kaloni waneno ka jomoko bende idaro kuonde gi mag timo ohala ma ponono ncha ging'eyo ni customers mag ging'eyo ni kanye minyalo yudgi e itero gi kuma chielo. Ang'o makelo mage inya kotudore kod chenro mar chano boma to ng'ama onego bed ni seyo hie e chenro makamano. David. Erokamano Joyce. Ng'at ma onego bed ni pango chano boma maber e city kata e municipality kata e town. Tijni mokwongo wang'eyo ni chik wacho ni ati ni en tich mar jochan boma miluongo ni
city planners gi city gi town planners mantiere e bomano. City manager en overall executive officer mag jochan boma. Koro nyiso ni ka jochan boma oseloso tijigi to gibiro tero ne kuchocho. Koro kwa boyudo nati ni gik moko timore e boma kae maricho richo kaka ni jok moko igolo ang'o. Ok wanyal nitiere gik mang'eny matimore momiyo manyalo kelo mago. Ibiro yudo ni nitiere gik moko mane jopiny dwaro notim to nokolu kaka onego bed ni timogi. Emomiyo koro ibiro yudo ka ji ogedo kumoro to bang'e kaka igologi kanyo. Maybe nokoyud pachgi malong'o sama ni chano bomani. Koro mago be nyalo timore. Mar ariyo, nitiere mibadhi moko be nyalo timore ma iye kae ng'ato bedo donja to chiwa kuonde moko moko onego bed ni time gik moko makare, kasto bang'e ka jok machielo donjo e ofisno to kada timo gik moko makare, kasto ibiro yudo ni jok moko ema koro imuko utegi, jok moko igolo kuma ne gintiere. Mago luwore ka ng'ato okawo kata lo mok mare to dhi ogede. Nyakwara Mugia Jong wagoyo mos ahinya wabedo kod ng'ikruok e yor tudruok kod David Omolo ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Kata kamano kaka pile wacho ni gik molos kod lwet dhano nyalo bedo kod chochni matin. Kata kamano ang'e ni waloso mana tudruok ma kamano kendo wabro bedo ka wadhi mbele kod twak marwa mana e thuolo matin kowuok sani. Nitiere ote moro kanyo ma bende dagom mar mondo mi asomane akia ka David winja. Kata kamano abro bedo ka nuoyo ne tok ka waseyude e yo makare. Anyisi ni penjo paro mora mora ibro bedo ka ichwalonwa okinyi makawuono. Ote makamano kinyalo mana ketna mar mondo mi asom achiel kachiel. Karo ni magi moko kuom penjo ma joneno magwa nitiere godo okinyi makawuono. Christopher Pondo wacho ni an Christopher Pondo Agunda penjo to be city manager be ni kod office to en kod cabinet mare, to ka en kod cabinet to iyiero e yo manade kata e yo mane? Mano penjo mabende David biro bedo ka duoke kinde ma wabro bedo kwa seloso weche mag tudruok okinyi makawuono. Kata kamano Nyakwara Mugia Jwang nyaka sani kalure kod lipot kata kalure kod nonro mabende ne watimo odiochieng' manyoro, nyaka sani lemo mar manager mar boma lemo no ichiwo kod attend county jok madwaro nyaka or kwayo. Kapo no ni dwaro mar mondo mi bed city manager nyaka ior kwayo, nyaka go kwayo go kogno itime mane yo mathuolo kendo mauyanga ka bende itime kod boda mondiko kata mandiko jotije county. Kapo nono ni dwaro lemo mar city manager boma mora mora mane yo makare mabende luwo godo. David ageno ni winjo penjo mabende Christopher openjo kanyo ni city manager be entiere kod office to ponono entiere kod cabinet mare, to ka entiere kod cabinet to iyiere yo machalo nade. To bende ang'eyo ni nitiere wach moro mabende okewa yude yo makare kalure kod ng'ikruok e yor tudruok mana kinyalo dhi mbele David. Koro erokamano Joyce. Gima natemo wacho maber ni bombe wa gimomiyo gibedo gi chandruok mang'eny miboyudo nati ni igolo ji kuonde ma gisedake, igolo ji bath ndara. En ni wan jok modak e boma iboyudo ni nitiere mibadhi moko ma timore kuonde ma sirikal yudo ka ng'ato okawo lo moko onego bed ni mare kasto bang'e ibro gole. Koro gini ok wanyal keto lawama kuom ng'ato achiel specifically. Gin chain of events mibodo kotimore ka. Koro ok inyal wacha ka nati ni kae mane gino timore momiyo wagol gini. Koro gin gik monego bed ni ng'iyo malong'o ni gino nochakore kanye. Achiel kuom gik minyalo yudo kata mano timore Kisumu kae, achiel kuom gien Oile Park. Oile Park kane nochakore kaka park ndalo mane pod wantiere gi county council. Tibro yudo ni jotend county council nodhi obedo gi mibadhi iye kae ma giketo ji koro ochako use i park. Bang' ka giseuse i park ka
gidhi giloko koro ging'eyo ni ji ong'e ni kanyo chiro. Bang'e no ka koro telo manyien donjo to wacho ni kacha cha ne en park, to koro ang'o miyo ji use. Bang'e no ema koro gibo yudo ka sami golo ji kanyo to ji chako go koko nati ni gima timore kae ok en gima ber, to en mana nikech ng'ato nokoluwo chik makare. Mar ariyo, abodoko penjo machielo ma openji nati ni cabinet be city manager nigi cabinet to iyiero gi nade. City manager onge cabinet. City manager nigi technocrats, en gi jolony ma miye paro. Achiel kuom gi gin jopang boma, planners, urban planners. Magi jok ma ntiere offices ma miye boma, ma miye paro. En gi engineers ma be miye paro. Kendo en gi architects, en gi environmentalists, en gi accountants, nikech kae be nyaka pesa be nitiyo godo. Koro jogie gin jok ma ondiki gi board. Ondiki gi board through County Public Service Board. Koro County Public Service Board lando thuolo mag jogie. Gilando thuolo mar city planner, gilando thuolo mar city engineer, gilando thuolo mar city architect, gilando thuolo mar environmentalist. Koro jogie ema biro bedo piny together a technocrat team mar city kae to gi make decisions mag within the city. Lero kanyo makare ahinya David ka intere county ma Kisumu. Thuolo marwe maneno karumo wadong' mana gi daka matin kende to wachopo e giko mar twak mar okinyi makawuono. Kalone ne odiochieng' makawuono chieng' tich abich waiko ne joneno magwa chenro ma iye lach. Dago mar mondo mi asoma ne mana ote moko kendo ka waloro twak mar okinyi makawuono. Kaita abiro chiwo ni thuolo mar mondo mi iwach wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi makawuono. Ote makamago asomo gi achiel kachiel mar mondo mi nyako Ramogi Ajwang' bende onena ne gino ma joneno magwa penjo odiochieng' makawuono. Odeka wacho ni muko structures to be miyo boma bedo maler, lakini there should be alternatives as sources of livelihoods are affected, which affects daily cash flow in cities. Mano wacho kanyo ni SMEs are the drivers of the economy. Erokamana inya kuom ote makamano Deka. Christopher Pondo wacho ni mano Christopher Pondo mar Masasia Ligela. Puoch kuom Ramogi TV ber ka wadwa chano boma watem wakel jogo molony e pinje maoko kendo watimo ka watimo kamano wabo bedo gi bombe kata gi molony. Erokamana inya Christopher kuom ote makamano. Omamo John bende wacho na winjo twak makare, chano boma miyo boma bedo makare. Erokamana inya kuom ote ma bende uchwalonwa nyako Ramogi Ajwang' okinyi makawuono. David Omolo wachni mogik ka watieko twak marwa okinyi makawuono inya hinya kotudore kod chano boma e pacho kae. Bende nyalo nyisowa ka bombe wa e pacho kae bende osechane yo makare manyalo lombo kata joket mwandu mawuok e pinje maoko gibie kata bombe wa mopogore opogore ma ok mana boma ma Nairobi ka kende ema ponono gikete mwandu. David. Wach mogik madang' nyis jokanyanam ne ni bombe wa mantiere Kenya kae gin e rang'iny mopogore opogore to pok gichopo e rang'iny mag bombe mantiere wanyalo wacho ni international towns and cities. Wach madag akon jokanyanam en ni kapo ni jokanyanam dwaro boma maler kata boma maber, boma manyalo ywayo dongruok, manyalo ywayo economy mar the region, en ni nyaka wabed ni watiyo kamoro achiel kendo wagolo paro achiel ma kapo ni in gi pachi moro to ka oluong citizen forum kata ka oluong forum mag loso boma tibiro tigolo pachi. Gima timore marach en ni iboyudo kata ka iloso boma to oluong forum mora mora mar jopiny tiboyudo ka ji achiel 2 3 adek
ema biro kanyo to golo pachgi. Kose golo pachgi to ibiro ti gi pachgi tiloso godo boma. Kose los pango mar kose pango go boma to bang'e no ibo yudo ka jok moko kara pachgi noko kaw. Mano kelo shida tich ma pango boma. Koro pango boma mag wa poko bedo maber to the highest level mwadwaro. Wabodo kata ka boma wa mag mantiere mashinani kuondego kaka Homa Bay, Siaya, Migori pok gichopo rang'iny moko ma ni malo. Koro onego bed ni kaka wan county wa ondik jopang boma. Gindik jopang boma manyalo konyo e pango boma maler. Ibo yudo ni counties pok obedo gi jopang boma moromo. Mano miyo pango boma ok bed makare. Koro kapo ni jo county nyalo ndiko jopang boma manyalo konyo pango bombewa, to bombewa biro bedo e yo makare. Mano e gima dawe godo jopiny kendo dawe godo jokanyana. Erokamano ahinya David Omolo, jachan boma ka intiere kaunti ma Kisumu, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabede twak wapuonjane nyako Ramogi Ajwang' yore mopogore opogore ma inyalo chan godo boma mar mondo mi bombewa mayudore pacho kae obede rang'enya mag bombe mayudore e pinje maoko. Nyako Ramogi Ajwang' ageno ni yudo paro maleo kanyo kuwuok kuom wendo marwa mane wantiere godo okinyi ma kawuono. Achope giko mar twak mokwongo okinyi ma kawuono, kata kamano yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani. Tok yweyo to Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka Tsango donjo kae kod chuny banjo. Omiyo med mana kete e Ramogi TV. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu kanto to tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Idhi mna winjo kilando e TV tinena e radio ni table ame mbuni ayo tigwe ba. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiechieng' kodiechieng'. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno la kela nikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwe.